nyathino? Halo korakoni amoso ni mine kod owete ni marembe. Wagono uru Nyasachwa erokamano. Momiyo wayudore e sama chalo kama odiochieng' machalo kama odiochieng' ma kawuono. Ka jowetewa moko to koro onge kendo ok giyudore odiochieng' ma kawuono. Nitiere gigo mane gipango timo maber e kit ngimagi, kata kamano be jachien ok owenegi thuolo momiyo giyudore odiochieng' ma kawuono. Wanto wayudore odiochieng' ma kawuono kendo wabiro e kalu mar Nyasaye. Dongo nego wadhi Nyasachwa ni nikech omiyowa ngima, oritowa gi jowa duto te jowadwa. Inyalo chung, inyalo biro e kalu mar Nyasaye. Dong mano duong' mar Jehova Ruoth Nyasaye. Oriti diero otieno mangima michaki chung kendo ichaki yudori odiochieng' ma kawuono. To ok iber maloyo jogo manosaka. Omiyo wapakuru mana Jehova Ruoth Nyasaye. Kwatiyone to atine uru gadier gi chuny achiel. Kwang'eyo jalo mwabiro tiyone. Jasomo mang'imanya Zaburi 93. Sami bet ka atemo mana TV ni ya witi malong'o mondo iwinj wach makare. Nikech mae wach mane Jehova Ruoth Nyasaye nowenwa. Kara mae wach manyalo golo ng'ano mosayudo chandruok. Kara mae wach manayo ywayo pi wang' ng'ato mosabedo ka ywak kod aming'a. Ni seche mobedo kae ni ber kwa yawo dhod chunyo mondo wawinj wach manyalo konyowa kendo wach manyalo miyowa resruok. Mae wach mani koda nengo. Onge wach moro machielo. Mae rembi Yesu manochwere wi got Kalvari. Kama koro wabete wachokore kae ni. Wayawi tuo malongo mondo mi wawinj wach Jehova Ruoth Nyasaye ni todo wacho kodwa ng'owa kata odwa golo wakanye ka ang'o keto wakanye nikech mae wach malongo manyalo miyo ng'ato yudo resruok. Yesu luongo jomola e muto. Guru mape ni uru yuliyo. Yesu luongo jomola e muto. Guru mape ni uru yuliyo. Muma wacho niya, Jehova Nyasaye olocho kendo orwakore gi duong'. Jehova Nyasaye olocho kendo orwakore gi duong'. Jehova Nyasaye orwakore gi duong'. Jehova Ruoth Nyasaye orwakore gi duong'. Kendo manore gi teko. Kendo manore gi teko kachiel kod gige mag lweny. Piny ochung' mongirore. Piny ochung' mongirore jowetena. Mae seche ma koro ang'i mag kari. Mae sama ang'i wewe msigo mosabedo ka chandi e kit ngimani. Mae sama ang'i wewe kod Jehova Ruoth Nyasaye mosamanore kod gige mag lweny. Hosai kore mar kedo ni lweny mosabedo ka chando kit ngimani. Oko sadawra ni chala malit machalo nade. Oko sadawra ni tek machalo nade. Jehova Ruoth Nyasaye osai kore kod gige mag lweny. Oko bedo ni yemilawi okinyi kod otieno. Jowetena kamineno ni en kama ler. Kamineno ni en kalu mar Jehova Ruoth Nyasaye. Obedo ni lit machalo nade. Ni mae seche mangi yawe dhod chuny mondo iwinj ni wach ni to dwa gola kanye. Wach mani koda nengo ni wach ni to dwa konya nade. Ni osakonyo ji mang'eny okine mokwongo. Omiyo ang'i ywak ne Ruoth Nyasaye mondo ni Ruoth ande ang' migola kawuono. Jehova Ruoth ang' iloka kawuono. Ne jogo mani nitiere ka dier otieno. Kik iya nono. Kik iya nono mokineno bad Jehova Ruoth Nyasaye. Kik iya nono mokineno hono ma Jehova Ruoth Nyasaye timo. Nikech Nyasaye ni en Nyasaye ma jang'wono. To ang'o timne nyalo mang'o yawo dhod chunye. Nikech andiko osewacho ni ikore kod gige mag lweny. Ni gige mag lweny ka ok bidak nono ka ok okedona. Ofako sana. Piny ochung' mongirore. Piny ochung' mongirore jowetena. Onge ng'ama nyalo yienge. Onge ng'ama nyalo yiego Jehova Ruoth Nyasaye. Onge ng'ama nyalo yiegi kuma koro isanyono kaeni. Onge jalo manyalo yiegi kata nade chia. Nikech ichung' kithiani nyim Jehova Ruoth Nyasaye. In koda tiri nikech in koda geno. Ing'eyo gino mani biro lamo jowetena. Nikech Nyasachwa ni en Nyasaye ma jang'wono. Ang' ithiani jasigu Satani koro to kibi yienga kendo. Ni yienga chon to ok sani. Ni yienga chon to ok sani. Obedo tuo machalo nade mobedo machandi kit dalani. Ni mano kik chandi bende kik idew. Nikech Ruoth Nyasaye osaikonwa gige mag lweny. Lochni nogur chon gi lala. Lochni nogur chon gi lala jowetena. Kara wayuaga ng'o. Wachwero pi wang' okinyi kod otieno. Wayuak mang'ich kuom gewa. Wachwero pinyo koda pi wang' okinyi kod otieno. To kara loch Ruoth Nyasaye nosaguro chon. Jasigu Satan to noumo wang'wa. Otamo wang'eyo gino ma Ruoth Nyasaye osaguronwa. In ma intiere ka anyisi ni Ruoth Nyasaye noguro gini chon. Obedo ni jochiende nopango gino
Obedo na nyuola no pango gigo madongo dongo e kit ngimani. Yaye Nyasaye to nitiere koda sani. En Nyasaye ma jatim ono. En Nyasaye ma jang'ad bura. Obiro kosa nyieri. Obiro kwanyi kosa jari. Nyasaye biro ting'i malo kendo. Nikech gigi nosagur chon. Nosagur kata kane pok onyuolwa. Nikech Nyasaye ni Nyasaye ma jang'wono. Honde motimo bende dongo dongo. Kano timo ne Sara to adiero biro timo. Obedo ne lit machalo nade. Mano kik chadi bende kik idewo. Ine ma nyithindo modela gi okinyi kod otieno. Nikech ok ing'eyo mise manogure die dalano. Nyithindi ok nyal nindo okinyi kod otieno. Ipuonjo nyithindo to kargi ok dhi maber. Nikech ok ing'eyo mise manogure die dalano. Oyo Ruoth Nyasaye dhi loyo ni jowetena. Nyasaye dhi timoni maber. Ajabu jaloyo dhi ani malo. Osaya ne ji mang'eny. Nyasaye jabiro kosa nyieri. Mano kik chandi kata ine mikuodhi okinyi kod otieno. Weche luori mokara ngera. Ine mikoso kwe dier odi. Nyasaye kae manitiere kwe. Kama wanyano ni manitiere kwe. Obedo ni ine magitiyo koda nyithindi. Okodeore ni saneko machalo nade. Samoro be inego nyithindi mitie. Kiti rach ka kito ng'e. Okido ne nyathi ng'ato botieko sikul. Kineno kotieko sikul oduogo dala. Ipenjo ni ng'ane to dok karang'o. Hani to koro biro tima. Ineno nyare ng'ato tieko sikul. Ipenjo ni to grade mana en go ne en grade adi. Idwa keso ne gino ma Nyasaye osapango. Ikeso mirundo mikao mitue. Iye nyaka Solomon irane nyathi ng'ato. Iye nyaka Solomon inegi jokang'a. Nyasaye ni en Nyasaye manya. Obiro golo mago te. Obiro tieko te. Obiro tieke wibao. Ok chak turi kendo. Ok chak ithagri kendo. Achien nadog negi. Isigo go brado. Isigo go brado. Ane to lemo kanye. Onemo gi jomage. Adwa temo Nyasaye no. Adwa teme. Hai tika okubedio mopia u. Hai to nikia. Kiduoga ot Nitie ndio to. Kare jasigu Satan ema temi. Otemi koda tembe madongo do. Nyathini wuok udhi sikul. Hai tiwinjo nogore pe. Simu ywak ni mopogore. Nyathi mani rwako maber ka dhi sikul. Hai to kori ngisini nyathini ose. Ichako wuoth madhi osiptal. Eringo king'wano law ka kikonyri bende. Hai to seche go koko dhi olalo pesa. Pesa onge dier odni. Okaw mifwadhi mokete dier od. Okaw tagruok gabulu moyiege chuny dier od. Ino kinyali yudo gimoro maber. Okiyo kadi chuo chamo misara. Hai to kaw nyathi odhi goyo koda kidi. Ni nyawadgi ne tugo kode. Nikech jachien osaneno pesa. Osaneno misara ma jaduong' yudo dier od. Obete korido. Jachien go kodi kwano. Oyo chuor ng'ane osayudo pesa. Obete korido wuoyo kodi. Ibi bete komi pango magi. Pesa ni adwa tere sikul. Modong' adade timo shopping. Hai jachien to bete korido. Openji ni ng'amo mi thuolo no. Thuolo no igolo kanye. Magi peswa. Itero mane supta. Itero mane sel. Pesa ok konyi. Jachien go kambi dier odi. Wangi bendo dinore. Ok inyal ng'eyo gima sandi. Ok inyal ng'eyo jachien masandi dier odi. Pesa miyude to ng'eny di. Misari chamo maduong' di. Kuma pesa diye to onge. Onge giminyal loso malong'o. Jachien bendo umo wangi. Ok inyal neno gino masagi dier odi. Nikech en gino manochakore chon. Onge chakruok koda giko. Kamana Jehova matieke. Kokiyawo wang'i to dhi koda kiti. Motogruok mabiro thagi dier odi. Obiro chandi e kit ngima mari. Jachien en gino marach. Obet piny ogo kambi. Gigo kambi jowetena gigo kambi e dier odu. Gigo kambi e dier dalau. Gikawo dalau gituge ka paw mipira. Giringe okinyi kod otieno. Ng'ama nyalo wuok maber e dier dalano onge kata chieng'. Ng'ama nyalo kala dier dalano onge kata chieng'. Jachien
Kamano. Otimo gigo madongo e dier dalani. Nyasaye. Nikech gini nochakore chon. Kamano. Nochakore chon. Kamano. Kata kapok wabiro. Kamano. Wayudo gini kadhi mbele. Awinjo. Wayudo e dier dalani. Nyasaye. Giko wacho ni onge chakruok. Kamano. Onge kata mana giko. Jehova. Yaye kok Nyasaye ni to donge walew. Kok simeo baba ni to donge walew. Jal mafulo wach mapandi. Kamano. Jal mafulo gino mopondo. Nyasaye. Yaye simeo biro fuli kuma itie. Obiro wacho gigo mitimo ne nyithi weteni. Kamano. Adier obiro goli oko e iro. Kamano. Okode owang' ng'ato. Kamano. O ibed profesa obiro wacho ni. Jehova. Ibed ng'ama ringo gi ndege obiro wacho ni. Jehova. Ni okode owang' ng'ato. Kamano. Owacho ni onge jal matin kata maduong' e nyime. Kamano. Iduto teromre nyim Simeoni. Omiyo nyaka wadhiala nyinge. Jehova. Owacho ni kata marach biro to obiro wacho ni. Kamano. Obiro ng'isi John mondo ibed alat. Nyasaye. Mondo ing'e ni ma jachien modogo koda karach. Jehova. Mondo imak kari mondo iikri mar kedo kod Satan. Odhi mbele kowacho nang'o? Wacho ni Owacho nang'o? Matinda dek wacho ni nembe ting'ore malo. Kamano. Yaye Jehova Nyasaye. Nembe dhuolore malo ka giwuo. Nembe ting'ore malo. Kendo gidhuolore malo ka giwuo. Ani wasiki biro ting'ore malo. Gibiro nyiero kaka gisaloi. Nyasaye. Gibiro nyiero kaka gisatwei. Ni gibiro dhuolore malo. Gibiro sungore e nyimi kod lewni mabeyo beyo. Aeto ito kod wuotho gi lewni maiye. Ni gibiro ting'ore malo e nyimi. Wasiki biro sungore e mbeleni. Kok isang'eyo gino mathagi e dier dalau. Kok isang'eyo gino mathago kit ngimani. Jehova. Ilosalosa iye mondo gikona gino madhi kod kit ngimani. Many yie mar Jehova Ruoth Nyasaye. Los yie motegno nyim Jehova Ruoth Nyasaye. Mondo iwach ni Ruoth kawuono to kodhi koda. Abe kawuono awe mana gi ka. Chakruok no ok ang'eyo. Ni gikone bende ok ang'eyo. Aeto orumo mana gi kawuono. Kawuono ema weye gi ka. Obed joka ng'ane mosebedo karano kit ngimani. Obed joka ng'ane mosebedo ka twe. Ni nyathina na gikawo gi so Illuminati. Ni koro giwicho bilibata hata chamonya. Yaye Nyasaye igola kawuono. Jehova igola kawuono. Ni gikawo nyathina magitiyogo. Gikawo giloko gi tich margi. Yaye Nyasaye igola kawuono. Nyasaye kawuono ni tigola. Jehova kochako chandre kendo. Ni gikalo kod geche matiende gidongo. Ata wuotho kod tiende nono. Jehova. Jehova thagora mokalo ngera. Nyasaye thagora mokalo pimo. Sufuria chalote magigure dier ode. Ni ok dwa neno kata gi siling 1,000. Kidhi duka tipenji ni tomati olong'a. Idhier ma kata siling 1,000 ok ginyal ma. Ini mako mana silvers ki mako mang'eny to 200. Jachien ogo kodi kambi mogo kodi kwan. Okawo mwandu ni temo twe. Be mano ok obadhi bende ok ochung'. Nyithindo bende nyuolo ka pake dier ode. Kaka gidwa chiemo bende kia. Okawo chuori mosoya e kong. Kaka oda wuok bende pod ikia. Yaye nyithindo dwa dhi sikul. Kaka gidwa dhi bende pod ikia. Ni onge chakruok koda giko. Nyasaye to koro wang' noresi. Jehova wang' nogolie. Nyasaye wang' nogolie. Min kata chumbi masinga par taminyiewo. Ikwayo mana jirani. Ma jirani kone to wacho ni koro to biro kwecho. Ini koro to da kwayang'. Ang'o ma koro dwa biro kwaya? Jehova. Thagruok go kambi e dier dalani. Thagruok go kambi e dier odi. Yaye dong diwach ni aon go Jehova. Nyasaye aon gi misigo moko mara. Ruoth kadhi sulo misigo mane magwa. Jehova katur gi misigo mane magwa mano. Ok abi tur gi misigo mane kwaro. Saburu kwaru ne neko mara. Janek bok ne nyathi ng'ato mokalo. Kone ne nyathi ng'ato mokalo sikul la. Okoni pinyo kwang no yusi. Jadi pinyo bi uso ne. Gigi dhi kane.
kuma gidhie onge mana dalaka okodwa neno nyar ng'ato moduogo kogo shopping Jehova atieno akatedo tingo shopping otero ne mai Nyasaye nyaka to wango kadi e dalano kogombo kodo kwajo odwangi mana ni atieno ni to chal nade Nyasaye mami to winyo na atieno to kodo duogo kachwe Nyasaye atieno dak maber Yaye atieno kwang no chop Kisumu Nyasaye atieno de bargo ne mucharia nikech kwarwe manoloso gi omiyo gi koro chier fago dier dala Nyasaye kuma gidangi chombe ne koro onge Nyasaye kuma ginyalo dhi bende koro onge angisi ni jachien te marich kola me dier dala jachien lich gogo kambi dier dala kamano obiro sandi koda kothi te oyo wachulo gowi mana okwa ol kamano gigo mwachulo bende okwa ng'eyo Yes mandiko wacho mabe ni chakruok koda giko bende onge odhi mbele kowacho nang'o wacho ni ya owacho nang'o nebe duolore malo ka giwuo nebe duolore malo ka giwuo nebe ting'ore ka paka gore matek giting'ore ka paka gore matek koni koda kocha Jehova Nyasaye nigi teko maduong' moloyo Nyasaye mar pige Jehova Ruoth Nyasaye nigi teko moloyo juoke Nyasaye nigi teko moloyo bende adier Nyasaye biro ani malo Nyasaye jaa malo kosalieri Nyasaye biro losi ng'adi chiel kendo ni Ruoth nyaka to koro timnwa maber Nyasaye nyaka golwe bur mosaterwa obedo ni gikaw giterowa e Mombasa obedo ni gitweyo mwandu gitere piny Uganda Yaye Nyasaye biro dhuolore goa malo Nyasaye biro goli ng'adi chiel kendo ibi nichung'i e kesi maneno chieng' moro achiel ibarado gi dhote moko kaendi nadhi e kanisa mar jolajo Yaye nawinjo wach mano dhi kod kit ngimana wach mano maya kwe dier oda Yaye nakawo wachni nating'o wachni nadongo ne dier oda wachni noreso dier oda wachni nogolo nyithindwa kuma gintie owacho ni kata dhi maber Parie jirani moro madhi marach Parie ng'ano mok dhi maber ranela ma Jehova Ruoth Nyasaye nikech mae wach mani koda nengo ikare mae wach manoreso Sara ikare mae wach manyalo konyo ng'ato mae wach mani koda nengo mae wach mani koda teko kare mae wach ma ka dhako kawo mobikone dier ot to wachni nalo loso dier ot mae wach manyalo riwo tuo machalo dier odi nikech Nyasaye ni en Nyasaye ma jang'wono ok osadewore ni timo marach machalo nade ok osadewore ni itimo marach machalo nade wachna wacho Jehova wach ni Ruoth abiro iri kawuono Nyasaye kawuono to nyaka ilose shida ni Jehova nyaka ikaw Nyasaye ane mirado kinyi kod otieno Ruoth giola kod juok ok anyal nindo dier otieno ok anyal nindo kata ng'adi chiel ane mabet piny kagudo nyithindo kinyi kod otieno Yaye Nyasaye biro ani malo Jehova jaane gi malo jowetena Nyasaye biro chungi Jehova Nyasaye biro golo di paka matekia Nyasaye biro ani malo nikech en Nyasaye ma jang'wono en Nyasaye matimo maber ok osadewore ni chalo nade luonga Jehova Ruoth Nyasaye Nyasaye ma jang'wono owacho ni richo ema osepoko kindwa kode Yaye donge dhi amalo mondo Nyasaye otimni maber nikech Nyasaye en ma Nyasaye ma jang'wono en Nyasaye ma kidhi ire kod adiera en Nyasaye ma kichomo koda pi wang'i Yaye Madine biro ani malo obiro resi koda odi duto Yaye ange nyaka kawuono to rasa Nyasaye nyaka timna maber nyaka ran gi Jehova Ruoth Nyasaye nikech en Nyasaye ma jang'wono o Nyasaye ma jabiro o Nyasaye ma timo maber Yo mwenye kimasiche ndagala na wengine Nyasaye iwacho nitukuri wa mkuri Nyasaye na mwenye kimasiche ndagala na wengine Nyasaye teko kwa mama yo mwenye kimasiche Nyasaye pada
Injili manyalo gole nyoroche manutweyo ng'ama chielo amiyo nafas kuom dakika 10. Maria.